puonjo le ma in school ma bende puonjo ga den jopuonje bende bag ni koro nitiere nikech an bag ni mar jonyuol mar jopuonjre Sharon gini otimo gimiluongo ni machanganyiko maalum. Gini oriwore. Omiyo yudo ka wadhi mbele, yudo ka jonyuol kia gima dhi mbele. Jopuonj kia gima dhi mbele. En gima wasomo ko wadhi mbele. Omiyo penjo bedo mang'eny. And kaka kwayo na ne government mar Kenya kata Ministry of Education onego wabed gi tiegruok kata sensitization mondo jonyuol bende opuonji ni tang'o mwatimo mbele. Wasebedo gi kaka madam osewacho, wasebedo gi training madhi mbele ma jopuonj ipuonjo kaka wadhi mbele to gilokore saka sa. Kawuono wan gi buge manyien, kawuono wan gi syllabus kosa kata giluongo ni design manyien. Nyiso ni every day odiochieng' kodiochieng' en gima wasomo kwa dhi mbele. Omiyo koro kiwacho kipenja ni to bineno ka jonyuol bagni kana jonyuol bende kiane to wadhi kanye. Koro wabagni abaga kode to wadhi. Wabagni abaga kode to wadhi. Nyoro nyomiwa that directive ma wadhi yiero sikunde. Wakawe gi kanyo kendo wayiero sikunde koro wadhi yiero sikunde. Debate mane dhi mbele wacho ni manyo mane rumo tarik 15 wacho ni mondo counties oked pachgi ni to koro ka wadhi yiero sikunde ma nyithindo dhiye to waneno nang'o duoko no apani dhi duoko kinde kawuono gi kiny to osenyiswa nikech en paro ma osebedo ka ichoko. Yes, en paro ma osebedo ka dhi mbele. Koro gini en gima wasome kwa dhi mbele. Wasome kwa dhi mbele. To anyalo kwayo sikunde wa mondo okaw jonyuol oter mbele gipuonj jonyuol ni tang'o madhi mbele kaka sani kaka noliekore ni ng'ata penjo ni to koro wachak wachomo kanye. Koro cheko ni mwayiero 12 ni to wayiero mane gi man to wadhi yiere nang'o kamano.